Jwang asenyisi ni chenro mar rwako jopuonjre e skunde sekondari dhi nyime e gwenge ma Thurka. E buore Nairobi, jonyuol ochwalo nyithindo e skunde manyocha oluongie. Watudore gi Judith Omondi achiel kachiel mondo lernwa kuonde ma osewuothe kendo yango kaka chenro no itayo. Judith, iriyo nade e kaunti ma Nairobi odiechieng' ma kawuono? Inyalo nyisowa ni isewuothe skunde kaka mage, to sani intiere kanye? To chenro mar rwako jopuonjre e klas 9 dhi nade kama intiere gi sani? Judith. Erokamano Joyce, mana kaka isewache, chakre okinyi asebedo ka wuotho e skunde mantiere e kaunti ni ma Nairobi mar neno ni chenro mar rwako jopuonjre madonjo e klas 9 kata mana form 1 e okang' mogik ma piny Kenya chwalo e somo mar 844 dhi nade e kaunti ni ma Nairobi kaachiel gi counties ma bende okiewo gi Nairobi mano Kiambu kod mamoko. Nyaka sani antiere skund yawuoyi ma Lenana kendo kinyalo ng'iyo mana toka kae layi ok duong' ahinya ma en achiel kuom halls kata ot maduong' mane jonyuol tiyo e rwako nyithindgi kendo nitie mesni mopogore opogore miwuothie ka. To nyaka sani waneno ni en saa 7 mar odiechieng'. Kwan jonyuol mantie e skund ni Joyce ok ng'eny ahinya kendo wasetwak ma ok achinye kamera kod jalup japuonj maduong' mar skund ni ma okonowa ni ne gichako chenro mag rwako jopuonjre e skund ni kar saa 11 mar okinyi kendo ka gik saa 12 ne giserwako jopuonjre maromo 85. Nyaka sani mohewo jopuonjre 300 oserwako e skund ni mar chako somo margi. Mak mana ni higani e skunde mathoth ne wasewuothie Joyce en ni oket jopuonjre okenge mopogore opogore. Nitie madonjo odiechieng' mokwongo, nitie madonjo odiechieng' mar ariyo, kae to kaluwore gi chik mar sirikal mar keto japuonjre ka japuonjre e lai mar mbui mano miluongo ni NEMIS ma japuonjre ka japuonjre nyaka ketie mondo mi sirikal oyud kinde mayot mar chwalo omenda mar somo ne jopuonjre duto mantiere e skunde piny owacho. Skund ni eki oseloso chenro makare kendo e mesa ka mesa nitie kaka opoggi mondo mi japuonjre ka japuonjre oyud thuolo mar timo ndikruok mar bedo jakanyo e NEMIS kata mana ndikruok mar sirikal e lai manyasani ma bende itiyo godo kod sirikal e chwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag skul. Motelo ne biro Relana skul kae Joyce, mana kaka nasekoni asewuotho e skunde moko kapok abiro kae ne antiere Boy Girls mantiere Kibra kocha kendo bende wasewuotho kanyo wasetwako japuonj maduong' ma konyo odiechieng' ma kawuono gi geto rwako jopuonjre 500 to kane ukono kwa biro kae ne gisrwako mohewo jopuonjre 400. Gino ma japuonj maduong' ma Boy Girls kono wacho en ni king'iyo higani gi higni ma okalo ma gisebedo ka girwako jopuonjre e skunde, higani kwano medore kabisa mag jopuonjre madonjo ahinya to nikech piny Kenya goyo lai kendo wuokie 844 kadonji e CBC. Koro nyaka sani gin gi kwan mathoth mag jopuonjre modonjo mariwore kod klas 9 kata mana form 1. To gino ma gisetemo kaka skul en ni gimedo kwan mar klese, gimedo kwan mar kuonde nindo kata mana dormitories mondo mi nyithindo duto moriwore kod skund no yud thuolo mar yudo klese magisome mondo yud kar nindo moromo gi. Mak mana ni mae pod giywak ni pod okoro mana kaka sewinjo ka bende nyawadwa Ali Abich wacho koya e skund nyiri ma ogande. Jopuonje mathoth mwasetwak godo odiechieng' ma kawuono wacho ni kwan mar klese kaachiel gi kwan mar dormitories ma gin godo oko chutho ok rom jopuonjre mag klas 9 kata jo form 1 madonjo. Mak mana ni gin gi geno nikech from next year wageno ni nitiere jo form 4 madhi wuok to nikech 844 iyweyo kadhi. Koro klese moko nyalo dong' thuolo kendo gin gi geno ni jopuonjre duto ma osebedo ka donjo biro yudo thuolo mar timo somo makare kendo gima gikwayo maduong' kowuok kuom piny owacho kata mana migawo mar somo en ni mondo medgi kwan mar jopuonje ma biro tayo tiegruok ne jopuonjre gi nikech koro kwan gi ni malo kendo piny Kenya temo mondo mi jopuonjre duto mancha kamoro inyalo weno oko ka ji donjo e CBC mondo mi odonji e skul. Bende Joyce osetemo wuotho watemo limo kata mana skunde ma ok gin national kopogore kuma wantie ma en Lenana kae e skunde mag counties ma bende jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogo nyichoko ni jopuonjre maromo 2,000 manyicha ok otimo penj ibiro keti mondo mi oriwre gi skunde gi. Hie to nyaka sani pok waneno e kaunti ma Nairobi kae kumoro amora ma jopuonjre gi oselimo. Mak mana ni nyaka sani bang' twak gi japuonj maduong' ma Lenana kae wabiro wuok ka mondo wadhi e skunde nyiri ma State House Girls kuma bende igeno ni jagoro mongirore e migawo mar somo Bilo Kipsang dhi limo odiechieng' ma kawuono ni. Kamoro nyalo bedo ni skunde mamoko mwadhi limo odiechieng' ma kawuono biro yudo jopuonjre ma bende nyicha ok otimo penj to geto donjo e skunde mag sekondar e klas no mar 9 Joyce. Erokamano ahinya Judith Omondi ka intiere skunda yawuoyi mano ma Lenana mayudore e kaunti ma Nairobi. Ka ng'e ni biro miyo waweche mathoth kotudore kod jopuonjre donjo e klas 9 e weche manyien mamoko mag odiechieng' ma kawuono. Nyakwara Mogia Jwang' yena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e weche manyien